Nyakora Ramogi jwang', yiend po mineno ni otiep kama nikech tiende nogurore kama otegno. Onge pogruok goganda. Oganda moko gurore motegno e kido gi chike gi timbe magi. Ok nyal bedo oganda motegno kaka yien ni otegno ni. Emomiyo wan gi chenro mar 111 kama opuonjore luwo kitgi gi timbegi. Ma owinjore makonyowa sani. Jodongo bende nyisowa ma kamoro kinde oseyombo monego koro wawerego nikech piny lokore. An wuon Nyangege, Machiegni. Kama koro chandruok nitie jaduong' Hezron. Min nyako ni nong'iso nyako ni kaw jolemo idhi onyon ni dala olemni. Yeso romo. Anyalo duoko kaka jaluo. Yesu romo no igoye ng'ama nosedagi dalane. Maka en kama odhigo dalano dhako miluongo ni noseweyo pacho. Apani ing'eyo joluo ng'e mang'eny ng'ama oweyo pacho. Ng'ama oweyo pacho ochalo rawera makwar. Ok olek moro. Koro we kanyo uyanga mano kamogono mano dala nyithindo go ema koro bede o en ko bedo to ode nyalo bedo ma ok malo. Nikech ong'ama koro akia ni dang' waluonge nago dhok masani en ng'ama ndalo ne noserumo gi dholuo. Giwinji, jopiny winji. Giwinji. Ng'ama ndalo ne noserumo gi dholuo. To ng'ama njejore. Ng'ama rembe pod liet. Mawiro dhoge. Maketo rimba tatu wiye. Mano luo makanye. Modhi ogo dala gi nyithinde monyuolo gi ng'ama chielo. Ni Yeso romo. Ni Yeso romo. Yeso no en Yeso mane to luo duto tetene gi chik. To chik be ma Nyasaye nigo. Chik be ma Nyasaye nigo. Yeso romo ni jodolo matinde nyalo dhi gedo ne miyo makamago gin joma tindo ma ok ong'eyo kata kit dolo maber. Dolo ng'ama osebedo jadolo ma ike ng'eny kata mokawo kos kaka jok makawo kos e tich dolo ong'eyo ni ok nyal goyo nyal yie ne miyo makamano nodhi gone dala. Ne wacho ni Yeso romo. Magi timo gi nyithindo matindo mati keto e tich dolo. Ne odhi oyudo joma moko to choko to giwuondo ji to kae to ketho dala ng'ato. Jadolo kamili mong'e wach Nyasaye ok nyal yie mondo go dala nikech chike duto kata mana mitiyogo e piny ka wuok e muma. Koro gin jodolo ma ok ong'e tich dolo. Ng'ama dwaro som tim jolawi. Ema tinde ketho miere ji. Ok gin jodolo. Aparo ni nyikwa Ramogi jwang' maneno owinjo maler ahinya. Wach machielo machendo kendo en maber ni ruoth itiyo gi nanga. Chik ok oyie, chik mar piny ok oyie mondo ng'ato go nyawadgi. Wach go dhako ni be en kit luo. Wuon Sisa chak kodi kapok abiro ir jananga. Dhako kata kwadhi chien kuchiluongo ni en chwech mang'aw. Chwech mang'aw. Chwech mang'aw kipame kata matek to odhi ogore piny mosim. Kata onge arungu. Koro joluo ne nigi puonj. Ka dhako ketho to ikawo kede moro mar Orlando. Tilido go michwego ginene. Ilido go thoche. Gwande to ko dhako mariek to kilido thoche dichen inega. Ibole we kanyng'en eka dhako ne karo luora. To dhako ne ogo gi luth. Dhako ok go garungu. Dhako ok imak ga akor. Dhako ilido thoche. Mano gima wan kwa watindo wayudo gino katimore. Kech en chwech mang'aw. En chwech mang'aw. Onegi dese. Kamano. En chwech mang'aw. Mama wang'i kende mimoro ne. Ka wang'i ochiek mitidhi mulo nyalo gore piny mothogi kanyo. Ruoth. Itiyo gi nanga. Atiyo gi nanga. Be chiko yie ni nyalo lido gwand dhano wadu. Mano kama koro wacho ni assault. Kachako. Mato jaduong' wacho ni kit luo dhako inyalo lido gwande. E kit luo
bende chale mana gi sirkal. E luo machon ne nitie abila jodongo ne bede, kendo kana dhako nonyuom algo ka kunding'e kata nikech nong'e ni en ok inyal pamo. Nene kidwa kata ni ilede alida gi kede to ne ok go. E sirkal bende okumo mano ni ok inyal go dhako. To lito no kata sirkal ok ja sirkal nyalo biro maki ne chwado dhako gi kede min ma mipuonje godo milido tiendege. Chike gi chalre mag sirkal kata gi mag marwa mar luo. Dhako ne en ng'ama ok go, en ng'ama ng'aw. Nikech dhako anyalo pimo ni kata mana e piny ka ji gore, kaka wacho ni an asedhi kama iluongo ni battlefield, paw lweny. Dhako kata umak jogi tete dhako ok negi, matindo sani timo. Dhako kata uyud mumak gi dhako ok negi, nikech gin en ng'ama pod nyalo miyo piny dongi, ka gidong' kanyo kata ji otho to gen ma ginyalo dong'. En min piny. To gima ich oting'o, ich bungu, okia koting'o ruoth, okia koting'o gima chieng' nokel lokruok. Koro dhako ne ok go. Dhako ni ipuonja puonja. To be ne gin gi luor nikech gweng' ka gweng' kata dala ka dala ne nitie chik matinde onge sani. Emomiyo ti ng'ato obet mana kien onge duol ma ji bedie. Joma tindo masani ok oyie ni mondo giwinj puonjo madongo. Koro emomiyo ti gi ba nyong'. Joma tindo biro penjo na winjo ka jodongo mathoth wache, ahinya to jodongo oganda luo ni joma tindo tinde ok winj joma dongo. To joma tindo go penjo kama wachake cha. To wawinj jodongo mage. Ka jodongo giwegi mopogore e diere tir chalo pasia mar kilisia. Jodongo kiyud kweth mar jodongo, ibiro yudo ka moko gin gibet na e dhoduka. Bakra emigamo negi e mit bilie, ginang'a. Kiyud jodongo moko to bete dala ne adimba, en gi kule, en gi chambe, en gi dere, en gi rangae kaka koro wuon siso ni gi rangae ni. Koro joma tindo biro penji ni to gilumane kit dhano ero mayot. Jodongo nitie. Ochakore kata mier mwadake. Ng'ama jaduong' ko bedo gi dala ne nyaka obed ng'ama nigi chik, ng'ama joge oluoro, mana kaka muma bende wacho. Ng'ama jogweng' bende oluoro. Nyathi monyuol e dala makamano nyaka winj puonj. Wang'e ni nitie jodongo mobayo ming'iew. To thoth ne nitie jodongo madongo mong'eyo chik, mong'eyo puonj. Koro mobayogo gin achiel. Kata koro wawacho ni joluo nitie wan gi ker mang'eny. Ker mang'eny go gin mana manok. To nyocha gichakore mana nyocha. To gweng' ka gweng' nitie jodongo. Nitie ogai. Mana kaka dala nitie ogai. Omiyo ng'ama dwaro bayo to bayo to nitie jodongo, nyathi moyie ni winjo puonj to ok nyal tamore yudo jaduong' mang'ise kata manyalo miye puonj maber momiyo kako nyalo dongo. Ani luo nogo ngero ni winjo wach ber malobo rim gi mit. Wuon siso, piny tindo lokore, iwinjo ka ruoth owacho ni tinde nyithindo somo, odhi e mbalariany, tat somo, oyudo digri, kobiro to koro sirikal dwa ndiko ruoth, chief bila mane koro ndiko osiepnani. To itiyudo na ka nyathi matin ma kogo kata dala, manie dala wuon mare, emondik chief. Osimbo mar sirikal ni, eto koro irite nang'o ei dala jaduong' kosimbo donje simba. Crown, iluongo ni crown, odonje simba, irite nang'o e dala jaduong'. Shala nyalo duoki kaka jaluo. Mobedo cha. Ineno mobedo mako tikeno. Mano mera maduong' maluwo bang'e mar ariyo. Taluore gi luor mana kaka wuora manonyuola. Kata sani mumoro na wang'e. Taponda nikech luor. To nyithindo ma wan go sani. Ok gite. Nitie nyaka mabed gi luor. Kaka ka in nyathina donjo ofisi. To ikuongo ichungo korki mosa. Mano luor mimiyo wuoru. Kata wadgi wuoru. Kinene kodonje dhot, tichung malo.
Mano luor namba achiel. To ng'ama ka nyathini wuon monyuole obiro to en DC, to wuon donjo to pok ochungo oting'o piere kom kama. Mano emokelo chandruok mar piny. To luor ni achaya ni ng'eny ne owuok kuom jowa. Kentie jowa mokendo ka joma tindo. Koro nyithindo giwe awe ma ka nyathine osetimo klas 12 to wene ng'ama riek, ng'ama duong' ma lwete ler. Ok dhi puodho, ok tim tijegi. Obedo abeda ni ng'iye. Chiema. Ma en gima ma emomiyo kata jotelo matindo miyiere kombe kaka MCS gi kosedonjo to kawo nyithindo moko to konegi ni jodongo wigi tindo tow. To en mowacho ni wiyo to ni wi jodongo wiyo tow ni to wuon no emorite momiye lo mopiele mochiemo. Be momiyo yiere gweng. Be momiyo yiere. Chief, wach mi wacho no. Yudo nanga. Ayudo crown ane dalani an wuodi. Tich mar crown kaka mar chief kata assistant chief chakre chon kane ng'ato dwaro assistant chief kata kinde ma wasungu biro ni ng'iyo ng'at madwaro no ing'iyo dalane, en gi jaode kata en gi joutege, en gi nyithindo, ni ng'iyo luor ma jogego ne godo kode, to ne ichak ing'iyo ni to ng'ano be en gi chiemo, to ne ing'iyo ni to jogweng' to nigi luor kode nade. Tich mar chief mar rito piny ne ok mi ng'ato maonge gi dalane, kata wan kinde mwadwaro chief no magi gik ne nitie, kata jo sirkal kelo CID ke ondik application ma wuotho mang'e ni to in gi dalani, in gi nyithi namba 1 nyaka 4. Koro ji 4 gioro CID mang'e ka in gi dala, in gi nyithindo, to nyithindi go boluori, to jaudi boluori, to chiemo be nitie, to be in ng'ama tiyo. Kik wabadhre, kech wadak e Kenya ka. Tindi ng'iewe pesa. Mae mokelo chandruok. Nyaka jahigni 23 ok tinde bedo assistant chief. Mae chandruok ma kata sirkal kone bende ok kata e kitwa kende. Kata sirkal be korka koni to koro ok ti gadieri, gik mang'eny ofel nikech chik masani, nikech inyalo yudo kata mana nyako manonyuom pok otieko kata higa ni miya assistant chief. Tich mar chief en tich ma ka intie to chal gi mar jodongo, iyalo ji, iyalo nyaka weche, in jathek, tinyalo nyaka weche mag lo, tiyalo nyaka weche mag kachiena. Mag kachiena. Ma ng'ama this ma pod ike thin ok ong'eyo weche mag kachiena, ng'ama this ok ong'eyo weche mag lo, weche mag koko manyalo bedo kata anyuola. Sani keto chief ma kata area motiyo okia. Oyudo gweng' kene koseng'e nying. Ma mano ok en failure ma kata ma joluo kende, kata sirkal ofele wachno. Koro kaka joluo owach ni koro wuod luo moro noseyier obedo chief to pod en e dalagi. In ibedo chief kata en assistant chief. Uluonge ni swaga stick nyaruga. Man gi crown cha. To gogudu. Inde simba. Ok bede simba kata sani ka ng'ato dwaro assistant chief kata joma tindogo. Ka jonyuol nitie kata en e gweng' ma jodongo nitie to odar. Telo lodhno ok bede simba. Ok bede simba mana kaka chief crown cha ok nind oko ni dhi lielo koti ni oko e dala ng'ato. Mago ne chike kata luo kata ke sirkal. Ok inyal kawo telo ni teri simba ni to wuonu ni malo to in gi telo. Ok timrega. Chief, iwachona ni ruoth ka in ok nyal rito dala owadgi kotho. Ne mano ka ni timo mano chondo ne ok mi chief. Ok idhi nind gi crown oko. Ok nind go oko makata kinde mwatiyo ne nitie chife moko manotimo to ne en chandruok. Crown ok dhi nind go oko. Crown komiti dala ni emomiyo chife machon kata ka wasungu biro ni dwar ng'ama nigi mon mang'eny. Isebedo gi jogi mang'eny. Moromi ok ichak idhi oko. Jaduong' adwa ni chiemo be in godo mang'eny manyalo rito ng'ata kata mobiro, in ng'ama ogurore.
kira unok nind go wuon sisa dwani watieki wach lo tinde nego watiekowa lo milaro jodongo oganda luo ne yalo buche lo nang'o oganda luo ne yalo buche kama lo ne jaduong' nyalo bedo gi mon kata adek tipidho gimiluongo nogaka e kind mondego to kata kidi koro jodong luo kane biro mane mar nyang'ane ma mar kiep nyang'ane koro giloso giriwore to gino bedo achiel mae kaka ne joluo loso wach lo to masani to pogore gi kaka ne wan nikech okelo thoe to be ka ng'ato dhi ogedo but lopi to kanyo osekwano ni mana mano mare koro ng'iyo ni tasebedo higni maromo nade tasebedo kama chalo nade koro ma en gira ma e tabu ma wan go koro kaka oganda notimo nang'o kokel buch lo e kom duong' wabedo piny kaka oganda kaka anyalo wacho kaka koro wajonya kune ka clan maka buro keli nyimo to wan go gaiwa ogai tiene ni en oga weche kochok ni to koro ng'ani pimo to en oleng'a ng'ani pimo to ga kone aguno nyango wachane mari kama aguno tieno wachane wuon ng'ane wachane to tiyo kone ayawa kaka nene mane puoth nyar ng'ane to gi mar nyang'ane to ng'ane nyar od ng'ane ma dong' ne ng'ane ne chamo kaka ji dongo nodongo kaka ji onyuomore kata kaka nyuolo nyuolie kor gweng' mae kaka nwatime to ji bedo mana gi kwe kane en lop siso ma wuorwa to wadgi siso nitie miluongo nonyango to kama ne siso gikie ne jodongo gibedo piny siso wulo bewa ne puro gika to onyango wulo ng'ane ne puro gika koro maeri ka kare to onge ng'ama chako wuoyo chandruok maduong' tindo biro nikech wach ng'iewo lo ne yudo ka koro wuod siso yawuot siso jaduong' siso uso lope te en gi nyithindo machuo to wadgi monyango to nigi nyathi achiel madichuo lo nopogne gi marom gi wuongi siso oseuso meke te yawuote be koro dongo mae chandruok momiyo wawacho ni telo kaka mar chief ok mi nyithindo nyaka kawuono kata sirikal ma kawuono ong'eyo nomiyo chief chik ni e gweng'e kama entie nyaka ong'e ji duto sami uso lo tekalo ka chief ok nyal yie mondo ng'ato us lope te kendo ka ng'ato uso lo to obedo ga nyuola ne te obedo gi monde gi nyithinde to ga nyuola koro mae failure momiyo tich mamiyo kaka tich mag chief miyo joma tindo mokia mano nyaka sirikal masani ok oyie ka uso lo chief nigi teko mar tami tiende ni ng'iso joma ng'iewo lo ni kik ichul pesa ka chief onge kata joma kia jomosomo wach ne dhi advocate makosa kidhi advocate ka ng'ama riek to iuso lop kata anyuola ing'iewo lop anyuolana advocate ongi manyal timo chief e chakruok wach kaburo dhi kata odhi high court kata odhi mana appeal ka president to wabedo abeda piny kaka anyuola to wamayi lo kane ichulo pesa ka wakia nyaka sama wantie ka chief ne kia to ga nyuola kia nyaka sama wantie ne mano timore kendo ma an awuon kaka ne chief pod atimo ne an chief ma town ka pod lope duto man town mang'eny maseko dhi mayalo ma adwoko ne wegi kane ong'iew ka anyuolo kia nyaka sama wantie ne nitie mang'eny koro chief nyaka ng'e ni to e gweng'e lope ng'ama ng'iewo lo nyaka kal ire maka kokalo ire en gi right mar kata pesa ng'ano nyalo dhi nono chik nanga oyango kido gi timbe mag oganda king'iyo pend chik mar piny Kenya katiba marwa oyang kido gi timbe mag oganda maler mokalo tiende ni omi oganda koganda luor kaluwore gi kitgi gi timbegi to ka koro wan kaka oganda walokore wakawo kit joma moko wadhi we bedo wan wadhi bedo gin tiende ni ok wan wanyal bedo wan kendo wan wadhi lokore wabedo gin to kanye chakruok mar lalo oganda an wuo Nyangege erokamano ne jodongo manyakune magogo mbaka ka nyaka thuolo machielo kendo Rabala Kwasi owadga chieng' puonji dholuo
Basta nyakwarom Gajwang' wagoni erokamano jawinjo mara kata janeno mara udhiambo ma kawuono niendi. En udhiambo machielo ma wakelo nie kaendi chenro niendi, chenro ma bende kaka pile en chenro wapuonjore kit dholuo mwatiyo godo e mbaka mekwa ma pile ka pile, yore mekwa mag tudruok watiyo mana gi dholuo. Kawuono niendi kapok wachako chenro wadwoko erokamano nyawadwa Charles Odhiambo ma bende ne kelonu chenro mar 111 kama iwinjo e luo kitgi gi timbegi kane opuonji chike kata kido mag oganda onagi. E bathe koni endi wantiere e gweng' mar Ramba ka Kwajuok, mano e Kindu Bay kama wantiere Tiaura Kibuon kaendi ma wagoye mbaka gi jodongo. Adwa nang'isi wenda man godo kaendi nyakwarom Gajwang'. Adwa ni amigi thuolo mar nyiso udi gin jomage. Inyalo chako wendo gi miyo joneno mekwa nyingi. Joneno mag manyikwa Ramogi Gajwang'. Mosu uno kwe uru duto. Nyinga iluongo ni Magai Jonyo ma jaramba dala mar Ramba to ei Kakwajuok Kindu Bay Town Ward. An Beno Nyango en japuonj an Ramba manie Kindu Bay but kamoro ni Nyandiwa mwalo piny Gendia. To wan jaka Kwajuok chakre Gende nyaka kaen Kakwajuok. Erokamano. Yep. Bas janeno mara man kaka winjore magi wenda mantiere godo kaendi kaka pile makelonu chenro niendi en an James Rabala inyalongo ni Kwase Rajabu owarga chieng'. Mana kwachako kachiel kawuono gima wadwa kelo ni odhiambo ma kawuono wadwa lero tie weche mag dholuo. Walero tie weche mag dholuo. Wan gi kit dholuo ma watiyo godo e yore mag tudruok. Kawuono wadwa ng'iyo dholuo mar budho. Budho kaka dholuo en dhok kata en wach man gi tiende mopogore opogore. Wadwa ng'iyo tiende mokwongo. Jaduong' Magai Jonyo. Mokwongo, budho mokwongo en ang'o? Budho en riwruok oganda kanyakla mondo gipim wach, mondo ginuang' gima gitimo ka nitie wach monego losi. Ranyisi, inyalo bedo gi weche ei dala kata iyudo wach moro moa oko tigwelo jodala mondo ube piny mondo ung'iane kaka unyalo timo. Maendi tim machalo kamano iluongo ni budho mar ng'ado rieko. Jaduong' Owen, nitie kama inyalo mede matin? Anyalo medo kamani samoro ne ng'ato dwaro mondo wadhi kode kamoro. Tanyisi to dak ni oro na wach ta budha dala. Budha. Dak oro na wach mondo wadhi. Mano tie budho machielo. Pasa janeno mara mana kaka iwinjo no endo ne wang'iyo tie dholuo mar budho. Nitiere budho mokwongo mar dholuo matiende ni en wach mar ji bedo kanyakla. Ji bedo piny kanyakla ka gigoyo mbaka kata ji bedo piny kanyakla ka gilalore wach moro kata ji bedo piny kanyakla ka ginie nyasi moro maniluongo ni budho. Koro budho nyalo bedo nyasi, budho nyalo bedo chokruok moro matin kata romo moro matin moketi ma dhano bede piny ka gin kanyakla ka gigoyo mbaka kata gilalore ewi wach moro kata ka giporo wach kata pimo wach moro, mano iluongo ni budho. Jaduong' Magai Jonyo inyalo golo ranyisi mar budho ilani? Budho ilano en ni kakoro usebedo piny ma usewuoyo to gikone ugikni koro budho ni ong'ado gima chalo kama to bende budho ni riwruok ma ji obedo okani gibedo gang'owa gi 1, 2, 3 manyalo kelo konyruok n'oganda manobedo kanyono. To moloyo kijaduong' ma wuon dala ing'e ni chalo oganda ma in e wich kendo in e taya, koro kanyo eminyalo timo ka wanyalo teto ka ranyisi. Inyalo bedo mibed piny ma ung'ad bura mowach ni wadwa timo ma gi ma
mondo okony oganda, kata wadwa timo ma gima mondo piny oriere. Mano bende kutimo mano to ubudho, to ei budhono ukelo konyruok kod dongruok ne oganda. Nyakwar Mojong ka mi ranyisi mar dholuo, kit dholuo mar budho mwawuoye ni endi. Kuom ranyisi, jaduong' magaye jonyo mobedo kane nyalo choko budho, tiende niya, jaduong' magaye jonyo nyalo luongo anyuola mare kato gibedo godo piny ka gidwa ni gigo mbaka kata ka gidwa ni gilalre wach moro mar dongruok mar dalane. Koro gima jaduong' magaye jonyo luongono iluongo ni budho, tiende oluongo anyuolane, oluongo joge mondo gibed piny, gilalre, gigo mbaka ewi dongruok mar dalane. Kata ka dipon samoro nitiere nyathi moro machendo ei dala, to iluonge mar mondo mi bed kode piny, kata samoro mondo mi osiem wang'e. Koro ka kit romo moluongono iluongo ni mano budho. To moloyo koro wang'iyo budho ni en ang'o? Nyasi ma dhano obede piny, mano achiel. Romo ma dhano obede piny kalalore e wach moro, mano budho mar ariyo. Chokruok mobedo ma ji obede ka poro wach kata ka pimo wach moro, mano budho mar adek. Koro mano e gima iluongo ni budho. Wadwa ng'iyo kit budho machielo. Nitiere budho moro inyalo winjo ni jaduong' Owen betiyo budho e piny ndi, ma to kit budho mane jaduong' magaye jonyo? Nitie budho miluongo ni in kaka in no. Idak e piny gi kinda. Kisedak e piny gi kinda, nikech Muma bende wacho ni ik dhano 70 gi wiye ka. To kidonjo higa mar 100 gi toke, tieni donjo kama koro samoro chon cha ema ni wache, to sani to koro ok wache. To sama koro ok wache sani ni, koro iwacho ni ng'ane be obudho piny. Obudho e piny ndi. Dholuo moro be nitie ma wacho kanyo niya, budho rwath eme orwath. Rwath kobudho, teko pong', teko nyuolo, ogolo pesa maduong'. Ochalre gi rwath eme orwath. Budho rwath eme orwath, tiende ni ike ka ng'eny to dhiang' meo. Lere kar ru. Wayudo ni budho be chalre gi ru aming'a. Lere kanyo, jaduong' Owen. Budho gi ru aming'a inyalo nwang'o ni ng'ato onyuole e kor gweng'. Tinwang'o nobudho nikech odak maber motie kata higa 100 kata gi wiye. Koro iwacho ni ng'ane obudho adier. Obudho e pinyni. Otieko higa 1 gi wiye 100. Ng'ano budho. Mano budho mar that language. Budho. Ng'ano budho. Koro tieni oru aming'a, odak digri mang'eny. Inyalo oro ng'ato ni dhi ane kamano ikela gine. Iore sa 2. Pod waduogo sa 10. Wani ng'ani budho nang'oni ma nyaka ni dhi, ibudho kabisa. One gibi piyo. Koro duoki omiyo budho. Mano be budho machielo. Tieni deko kamoro, kata kao kinde malach kamoro, ikao seche mang'eny kamoro mopogore gi seche mane onego bed ni kao, mano bende budho. Kuom ranyisi, oro nyathi ni odhi ong'iewo kata gimoro e chiro, to ne onego bed ni okao sa 1 to kao seche 4 kata 5. Iwacho to di budho abudha yawa. Di budho abudha, mano be budho machielo. Odwa galore. Koro budho machielo ni en galruok, deko kamoro, kata kao seche mang'eny mogwenyore gi seche monego bed ni kao. Mano bende budho. Koro wang'iyo kit budho kadi adek. Kata dak aming'a. Mano bende budho. Idak kamoro aming'a, mano budho. Iru aming'a, mano budho. Iloso nyasi, mano budho. Bas, mana kaka iwinjo ni Jakwar Mgajwang', janeno mara en ni ne wang'iyo kit dholuo mar budho. Wayudo budho mokwongo en nyasi kata romo moketi mar mondo mi utwage wach moro, ulalru ewi wach moro, kata chokruok moro madundo moketi mar mondo mi utwage ewi wach moro, kata ubed gi lalruok ewi wach moro mane iluongo ni budho. Budho mar ariyo waneno ru aming'a. Kuom ranyisi, ng'ato dak higni mang'eny e bwo piny ka mochopo higni 100. Iwacho ni to ng'ano bo budho ndi e bwo piny ka. Tieni oru aming'a kata odak higni mang'eny. Kata budho mar adek wayudo ni en budho mar dak kamoro kata deko kamoro.
oor nyathi kamoro to dhi odeko kapok oduogo. Nonego kabeno kawo sa achiel to kawo seche 2 kata 4 kata 3 kapok oduogo. Mano to ng'ane di budha kuma ne oorie no endo. Bas jakwarom Kajwang' gimoro amora man gi chakruok mare bedo kod giko mare. Anyacho ni thothne arom gi nera mane kelo ni chenro kaka pile ina James Rabala inyalo ni Kwasi Rajabu warga chieng' watude kendo juma manyien mobuchak bedo kod twak machalo kama ni. Usiweke winning streak yako on break. Hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kataka wakale mang'eny, kawuono watiko nyasite maber. Dani, anan gadier ni Nyasaye ni gibihan gi thapki. Mane momiyo nyasi no norumo? Kata ka ng'ikruok ne ntiere matin. Ing'eni rangino nyaka walos maber. Koro indik gimoro amora sani. Awinjo Dana. Mayie. Ang'o momiyo chaga ni onge cream? Mayie wora Dana. Gino chal